Manage gi government nikech all government vehicles fuel at National Oil to gi fuel free ma ineno pending bills mar 8 billion gi, nikech pok government ochulogi. Then i government chulogi to they would be operating kaka jo Total Kenya to gi mano to sirkal ok chulgi momiyo gi accumulate this 8 billion. Mano ema adwa nyiso daktari ni mano emomiyo National Oil ok tim kaka ok nikech eh, makar To private kine and ka this duoko National makoro Oil. kanyo yot nikech kwa kobedo privatized to sirkal biro chuno mondo sirkal ochulgi nikech ok nyal continue kawo mafuta to sirkal ok chulgi. Koro gima wadwaro en pa efficiency nikech pesa gi gin pesa jopiny. Mano mokwongo. Mar ariyo, mana kaka awacho sama ochako chande ni privatization ok ofulo ni jo dhano ma ng'ane gi ng'ane kata jok ma dhi ng'iewe. Jopiny. Inyal ng'iewe gi kembe machalo NSSF, machalo bank, machalo koro miyo kik ji luor. Mar adek, luoro moro ma jowa nigo ni sama gik moko dok korgi eka beyo. Jaduong' Oreri ne osiepna kabisa. Inya paro ne entie jakom mar Sports gi head. National, the, National Sports. National Kenya National Sports Association en K gi SS mang'eny. KSSA. K triple SA ok ine ka pod ang'eyo. Japuonj. To kato jomopuonjo mowuok mugolo piny. Mane Oliech ene mogolo. Mariga. Mariga Brothers ene mogolo. Olunga. Jamal ene Olunga. mogolo. Olunga matin ni jamani ene mogolo. Tinene Qatar. Tine kata. To ne ok ang'e ni kodonjo ginene jowa marwako orange gi ginene. Ochala achala siasa. Wiye Dibed biro duore koduore. Dibed nitie gima timore kanyo ma pono To kaeto- nyakwara mag